bedo wang'wa kendo medo luorori keng'iyo kaka jopuonjre donjo e grade mar 10. Wan gi geno ni kinde mabiro iboke miyowa lipot motiewre kod kaka skundego nobedo ahinya to ma kawuono e gwenge mag Nairobi. Nyakwara gin gino madhi nyime e gwenge mopogore opogore. Jopuonje mag grade 10 bende donjo e skunde e gwenge mag Luo Nyanza, kendo jonyuol gi nyithindo medo mol e skunde mane oluong gie kaka wasingo kaka wacho ni kanyo en thuolo mokwongo ma somo mar CBE donjo e grade mar 10. Kendo babedo ka wang'iyo nite gwenge mag Nyanza kwa dhi e kaunti ma Siaya bedo ka oloso kanyo kod Steve Biko mondo nyiso ni ento e gwenge mag Nyanza ahinya to Siaya County donjo e grade mar 10 gin skunde mage ma osechopoe, oseneno ka chenro no chal nade. Kiwinjo kaka Judith Omondi wacho ni nyithindo ma sani donjo e skul ong'eyo gima gidhi timo kendo ng'e ni an kachopo ka to mae yo madwa luwo, mae path madwa ni mondo mi atimra nade asom kadonjo e skul mar sekondari. Bende winjo kanyo ka osewachi Judi wacho kanyo ni ikruok en mano makare ma oseketi e skunde. Omiyo achiel kachiel tude kanyo kod Steve Biko. Steve, erokamano kuom loso kodo ka intiere kaunti ma Siaya. Ang'eyo ni sewuotho e skunde mopogore opogore. Nyiswa ni to chenro mar rwako nyithindo e grade mar 10 dhi nadi skunde mopogore opogore miselimo e kaunti ma Siaya. Erokamano ahinya Emmanuel, abiro ne achiel kachiel kowuok e skul mar nyiri ma Ng'iya Girls ma bende yudore e kaunti nyiri ma Siaya. Kama en skul mane rang'iny mar national school ka mae en achiel kuom skunde go ma asewuotho odiochieng' ma kawuono ka gokinyi kanyo skul mar St Mary's Yala ma bende yudore e kar chung' od bero magem ka gi sani eri Emmanuel mana kachiel e skul nyiri ma Ng'iya Girls maeri kendo mar rwako jopuonjre e grade nero mar 10 dhi nyime ka nyaka gi sani eri en tich ma bende oriwo ka ni jopuonj mang'eny ka mana gi skul ni eri nitiere tents mopogore opogore moketi ma chenro ni eri dhi nyime ka jopuonj bende ni ka eri to gi sani endi Emmanuel adhi mana kawo thuolo mondo mi atwag kod director mar mochung' ne weche mag somo ka eri man director of studies e skul ni eri ma Ng'iya mondo mi nyiswa ni to gin chenro ma gin godo kaka skul chal nade, giseketo ikruok machal nade mar neno ni gikawo nyithindo odonjo e lai manyien eri mar somo mar CBE. Koro mana kachiel mwalimu ki address jowinjo mag Ramogi TV kod joneno ang' ipimi chagi nyingi to wani ikruok mar chal nade ni chenro moko maigi. Erokamano jalendo marwa kuom nyinga en William Rakama ane DOS ma Ng'iya Girls. Kawuono wayudo nyithindo mang'eny mahawo mana 500 gi. To wadwoko erokamano nikech wan gi ikruok manyangafu. Wan gi klase mawaseiko, wan gi workshops te mag STEM mawaseiko, jopuonje be wan go nyaka jopuonje modhi retooling. Koro waikre ni grade 10 kabisa ma sani kaka wawuoyo to jomosemi gimoro amora ma school koro gidhi classes and then by next week biro kochako lesson. But koro namba pod duong', jomoko be pod biro kiny. Koro kapok katieko we awe boarding mistress Lilian Okech mondo owach gik moko te kaluwore kod kaka admission process timore. Erokamano ahinya Madam Lilian. Machiegni chenro ni eri ma en chenro mar CBE koro rwako tielo moko kata koot mokwongo mar nyithindo e grade mar 10. Un kaka skul ma Ng'iya useketo ikruok machal nade ne chenro ni eri? Skul mar Ng'iya erokamano. Skul mar Ng'iya oikore kabisa. Ne waikore ne nyithindo gi kata kapok gibiro. Ute ma gidhi nende nitie moromo kendo jatelo notemo matek molosogi gibeyo kabisa. Koro warito mana nyithindo orwaki kabisa. Lese be wan godo, gik moko te ber. Jonyuol mosedhi e ute go osemor kendo moko kwayo kinyalo medgi chance. Erokamano. Koro mana gi sani eri waneno ka chenro dhi nyime ka eri. Nyithindo adi mugeto mondo mi uadmit e skul eri? Wageto nyithindo 640 mondo bi, to gi kawuono kaka wuoyo sani ni waseyudo 402. Koro pod warito nikech process ni dhi nyaka tich abich. Koro wageno ni 200 moko go pod dhi biro. Jok moko pod kwayo chance lakini ok wanyal miyogi kaluwore gi gima ministry owacho. Emmanuel, mana kapod wadhi nyime bende ka eri e skul ni ma Ng'iya ka ni wan kod moko kuom jonyuol mano mondo kelo nyithindgi ka eri. Koro gibende we wayud thuolo mar twak kodgi kachiel ni to ne janyuol idhi chako gi nyingi iloso gi Ramogi TV ni chopo ka eri sa adi to chenro osechalo nade, nyathini osebedo admitted ka eri koso podi?
achopo ka ndi saa 2 wang' okinyi. Nyinga Beatrice Ochieng, awuok Nyahera, Kisumu West County. Achopo ka saa 2 gi nus okinyi, aneno ka skul mang'eyo ber, kama osekelo nyithindo maber, kendo amor kabisa kaka kanyo gwenge